Machiegni kendo, moko kuom jopur mag majan chai mawuok e kambi maloso majan chai ma Nyankoba mantiere e gwenge ma Kitutu Masaba e kaunti ma Nyamira ywago kuo mag majan chai ewi kilo ka kilo e sama ipimogi e ratil ka giloso e kambi mar pimo majan chai noero ma Gekano e kar chung' od bura ma Kitutu Masaba. Jopurgo seyo jodito mag kambino kuom tiyo marach gi pesa ma owinjore ochul jopur ka giwacho ni pok ochulgi nyinyo magi mag chai chakre higa mar 2020 kata bed ni kambino osebedo ka loso ohala. Sasa ndio ameingia function ya pili, amemaliza ile ya kwanza. So Wakulima wanachuna majani chai, wakuja kupima chai yao kwa buying center, hawapati kilo zao vile inatakikana. Na leo hivi tumeleta hii weighing scale kwa buying center ya Gekano yenye wakulima wetu watatumia. Hii machine imepimwa vizuri na weight and measures. Hii ndio tutakuwa tunatumia ya kuconfirm zile kilo umeleta ni za ukweli. Wakulima hawakupewa, hawajawahi pewa dividends, hatujui mahali zilipelekwa, lakini ukifika kwa factory utapata walipewa. Kitu kingine, mambo ya moisture content, waliamua kukata wakulima peke yao kwa sababu hawajawahi kuja kwa wakulima wafanye mkutano, wakulima waitikie. Makarani wanaona kama ndio wenye factory, ndio unasikia moisture content wana decide leo tunaenda kukata mkulima moisture content. So hawajajua wameandikwa na mkulima mwenyewe.